mabende koth chwe ng'ene gwenge mago makaluo kwa dhi gwenge makaluo nyaka koro ng'ad counties mopogore opogore ahinya kwa tiyo koda peini tigina peini kata mana kiluo yo Narok kata wacho ni dwa luwo yo Nakuru nitiere peini mopogore opogore motiyo godo manyaka nitiere olalo wacho ni bridges to bridges nitiere pi makadhe buogi to ng'eni olalo makamago bende samoro pong' mamuomo nitiere derepe samoro konyisi ni kako kadh kanyo mtoka ok nyal kal pi wan yuer mtoka tineno ni mtoka ni duong' pi samoro magnitude mare tin tangini ja Red Cross Raymond biro bedo kanyiso magnitude mar pi oula kamol mane manyalo yuero gari pikipiki ndiga e kid mamoko nikech samoro kaka dhano inyalo ng'e tocha ni pi matin ni mok yar na tinga samoro ni denda antiere koda kilo mang'eny also ne kotendre kod mana hinya ne derepe ne jowuoth nikech ng'eni jawuoth ema nitiere mtoka kacha dereba ko make decision ni odwa ng'ado jawuoth bende ma samoro yiene also ne kotendre kod mana erokamano Sharon. Kia ntiere manyalo wacho ma main sana en Nairobi Narok en ga ochendo ga sana ma oja muomo ga mopoga barabara gi diere to mane yudo ga ka inyo ga jowa sana nikech jowa mang'eny wuok ga Nairobi ka sana during holidays ka gidhi ga dala to gini bero timore ga mana during holidays and then nitiere ga moro mabero timore ga men Kisike richo mamano be is also affecting jowa embe ndo jangadrega gi diere to wakwayo ni ka ina abiria to ineno ka driver dwaro timo mistake machalo kama in gi right mar kwere kata in gi right mar tamruok ni okutimru nade okukala nikech seche muweyo kalo en risk mari in wuon kaka abiria ine midhi wito ngimani idhi wito ngimani driver bende wenyiso ni ine ma in gi skills mang'eny barabara ka ji puonjore pile en gimi puonjore ukinyi godhiambo koro don't show yourself that ni ine min gi skills mang'eny kiseneno ka opong' ji ok kal please just wait ma kanyo duon kata ma professionals mag barabara kata mar jo kor lwasi nyiso ni koro en sawa ji nyalo timore nade ji nyalo kalo we nyisori in wuon kene ni ne minyalo ni koro idwa nyiso jomoko kaka derepe moko kaka in gi skills e barabara hapana in gi skills but you risk your life in gi skills to risk the life of jok mitingo koro watemuru bedo patient gima hinyowa sana kaka jo Kenya bende ni we are not patient gimoro kaka ina ora mamwol omuomo it will not take forever en gimoro ma obro muomo kamano to obro for some hours reduce idhi gi safari mbele mondo wakony ngima jomoko wa ngimawa plus ngima jomwa timore nade mwatingo plus ngima jomwa mwatimore nade mabe wayude barabara nikech seche ma angi dhi kalo yudo ka omuomo odhi kodi ing'eni jomoko manuchung' e bath barabara ka bidwa lawi mondo gitimre nade gikonyi to seche ma gidwa konyi ni gimbe gi risk their lives koro don't risk the lives of everybody within your surrounding just because ni dwa nyiso ji your skills let us be patient mondo gigurum koserumo to wachakwa cross to adhi mbele gi wuoth kendo biro mana chop ano kamoko goga korgi ni ng'ina ne otero koro an ka ng'ado ka pi ok wan tera ne kono ka pikipiki ng'ado pi ma pi dhi nyaka gi pikipiki ma dhi kodi ma yueri kata na gi ng'at mitingo kuom ranyisi akeni wan kaka jopiny akene do we ever learn be wapuonjore kotendre kod masiche ma bendo setimore kinde mosekalo nikech kinde ka kinde kantiere kata na ula mapek makamagi weche manyien ma bende walando iwinjo ni pi oyuero oganda odhi godo jok mana luo pi odhi godo akeni wan bende wapuonjore nikech kata mne kinde mosekadho nitie masiche moko mosetimore kopogore kata na gwenge mago makaluo kata na kidhi Ukambani nyalo paro masira mane otimore higa mar 2021 e aora mong'ere kaka Enziu ma bende ji 23 notho pi noyuero mtoka mana gintiere godo to nikech ng'eni magi kinde liete ji dhiye arus ji dhiye nyasi mopogore opogore which ma ji will piyo kata bana ineno ma koro timore sani gin gik moko ma within 6 months 1 year wiji osewil yedo ka en accident ma jonge maber ni gin to timore ga ka every year koro yedo ka wiji wil ma ipo mana iseyudorie shida ni but gin gik ma kwang'e maber ni dire koth gima kama jatimre ga ang'o mamonowa kaka za community wan bende
wabed gi something like voice mar community, like a community voice ma wang'e ni kae orach ga dwe mar 4 ama orach ga dwe mar 10 to iketo ni imiyo ji signs ni dwe mar 10 kar ka onego be ni we take caution kapok wachopo kata kapok idhi kalo like just be cautious kochopo dwe mar 10 no will need to be cautious while crossing this road kech wang'ega kako o behave ga kora pani gin mago kuonde ma ji otimore nade ji wigi wil godo ji ok tim kech ok wanyal rito nyaka government kata ok wanyal rito nyaka Red Cross ema be timno these things injo ka Chief Raymond wacho ni giyudo ga information koya ga kuom community koro it is upon this community mar keto this information publicly ni dwe mar 10 kae rachga oningo beni ji riembe at this speed kapok ikalo ikong'e ni aorano ober koso ober koth nochwe koso koth ok chwe things like that. Bendi paro ni ber kata mana ka jorita bende iketo nikech iwacho ni kata mana ka dhano motamo wang' Nyasaye samoro nyalo ga bedo matek samoro jorita bende samoro magi kinde mane beni giwuok oko koso neno nade mano bende it has to happen mondo wakony ngima ji government be nyaka bedi administration nyaka come together to work with the community arita kwe nyaka keti either inyal luong kata mana ka gineno ni kao police keto kanyo no nyalo bedo matek. We have the chiefs, we have the jodong gweng dongi ntiere magi gik magi nyalo konyo godo ji ka gin community gin gi understand community moingo police ka gin gi understand community gine magi nyalo konyo these things ginyalo bedo